Nyakora Mugijong osebedo paro manyime mar keloni gazet okinyi kokinyi wuok tich nyaka tich abich kawuono en chieng' wuok tich tarik 16 dwe mar adek higa mar 2026 an ka kod gazede ariyo matimore e oboke ma kawuono ka gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation. An ka gi Daily Nation warang ka wamiyane maling'ling' mane iye kar ka inyalo mana some bende ka iseyudo thuolo mano mar yude ane kar ka achiel kachiel. Dhi bedo kodi kae nyaka e giko mare mar chenro ma kama kawuono ka keloni ka ka an kodi malo kanyo dachak ane gi sigana man malo no ahinya wacho ni floods wreak havoc again. Iwacho ni weatherman nosechiwo mano Daily Nation, Daily Nation mana malo kanyo malo ahinya iwacho ni flak mano floods wreak havoc again. Koth mapek mano omedo goyo Nairobi ka nyakoro Mojwang' omiye pek e ite ma iye kar ka ite mar ariyo kod ite mar adek. Picha mineno kar ka nyakoro Mojwang' en midhiero ma koth bende okelo mana e boma ma Nairobi. Mano wach mantie kar kanyo koro Mojwang' kirange iwacho ni gin midhiero mopogore opogore jogo manitie kod dukni dukni olokore olokore mana nam. Iyudo kacha kuonde ma ji wuothe ioro mana pi to en koth mochwe mana kar otieno ka gokinyi. Midhiero osekelo kendo omiyo lal maduong' ahinya bende oneno kar kacha. Nitiere mage ma bende wabedo kae ka waluwoni nyakwar Mugijwang'. Mago moko kuom pichni ma wineno kae. Ondik kacha ni weekend floods trigger traffic chaos, rescues and renewed fear. En gima okelo dhogni mago mag nyamburko iwacho ni manyo oganda ma bende pod olal. Nitie tipo moro manogol kendo poni e mbui mano ka imedo itemo rang jal machielo kae miwacho ni ne okwany ringre oonge kitambulisho oonge gimoro amora manyalo wacho kata ni to en ng'a okwany aluora ma South C kendo pod imedo many anyuola mare ochiw nonro mare ka dipo ni ng'ati olal idhi ane e mbui mano mar mondo mi irangane mathoth mabiro iye kae. Nyaka sani nyakwar Ramogi Jwang' yangre kar kae kaluwore kod kwan mantiere kar kanyo. Gazeti mar Daily Nation ite mar adek wacho ni nitiere ji 13 mago mane oresi. To kuomgi kacha iwacho ni magi gin jogo mane okwamo e nyamburko magi kane gintiere Bunyala Road mano Nairobi kae. Mano ji 11 kuomgi mane ogol e nyamburko matatu margi ma bende ne pigni bende koro ywero. Kuom magi nyakwar Ramogi Jwang' nitie tho kata jogo mosewito ngimagi maromo 66 ka e kindgi kacha iwacho ni ji 50 mago ma gin chuo owito ngimagi kanyo ka ji aboro gin mine, ji aboro mamoko gin nyithindo. Nairobi ka ji 33 osewito ngimagi ka aluora ma Eastern kata ugwe mar Kenya ka ji 18, Rift Valley ji aboro, Nyanza ji ang'wen, gwenge mag Coast, dho wath nam chumbi kacha ji ariyo ka God Kenya kata masawa mar piny Kenya ng'at achiel ema osewito ngimane. Anyuola ma ohewo 2000 bende osedar e kuondegi mopogore opogore. Som ane ite mar ariyo kanyo ibed ane kod ng'eyo ni kacha to en ang'o matimore achiel kachiel. Wach moro nitie ka nyakwar Ramogi Jwang' bende mantiere ite mar ang'wen ma bende omi pek e ite mokwongo. Iwacho ni how fraudsters run public service. Nyakwar Ramogi Jwang' kae nitiere sigana no mantiere e ite mokwongo. Kar kanyo ka isome ing'e ni idhi yudo thuolo ite mar ang'wen kod mano mar abich. To wach mantiere ka nitie report migolo kacha kod Kenya National Qualifications Authority mano KNQA ma bende en bad migawo mochung' ne rango academic certificates kata nonro mago mag oganda mopogore opogore oseyango kacha ni civil servants kata jotich matiyo e sirkal maromo 250,000 nigi certificates kata oboke ma fake. Kanyo kirango gi nyakwar Ramogi Jwang' nitie buche maromo 28,000 ma bende osechwal ne National Examination Council mano kod mbalariany kata kuonde tiegruok mago maromo 91. Mano ka kanyo iwacho ni ero kuomgi maromo 1280 oseyang kacha ni gin fake adier. Iwacho ni 70% kata atamalo 70 mago mag state corporations bende nitiere kar kacha ma medo nyayo weche miwacho ni magi mago mag tiyo kod obok ma bandia. Nyakwar Mogajwang', magi mantiere kar ka. Som ane e iteno ki nyaka sani iwacho ni gin jogo ma osedonjnegi ma oyud kod ketho maromo 50, mano 50 convictions. Mano ma EACC bende koro oseyudo e kind higa mar 2020 nyaka 2025. Mano wach momi pek kar kanyo koro mojwang' e ite mar 4 nyaka e ite mar 5. To ka nitie sigana machielo, kirango diere kanyo, nitie jogo mondik gi rakwar ka, people arraigned over fake or forged certificate and documents. Nitiere kae iwacho ni Caroline Sabiri Manyangi, mano manager, mano mar boundaries delimitation, mano mar IEBC, ne omake kendo ochwale, nomake kaluwore kod loso obok marach kata obok mabandia, kowacho ni en gi Masters of Arts Population Studies, mano degree certificate. Nitie machielo kae wacho ni Charles Ekai notiyo gi fake bachelor, used a fake Bachelor of Science in Information Technology degree to land a role, kendo noyudo tich. Nowacho ni notiyo gi degree ma fake, degree ma bandia, kendo yudo tich kaka deputy director resource mobilization e county ma Turkana. Nitie moro ka Kenneth Kiplagat Tunui otiyo gi certificate ma bandia mar KCSE mondo mi oyud tich ka IEBC. Josephat Kiara bende owacho ni a sports supervisor mayudore Nairobi City Water and Sewerage Company no forge diploma certificate mare in sports science management mowacho ni noyudo JKUAT. Nitie wach machielo ka Stacy Mwikali Mbati ma bende en ICT officer mayudore e county ma Nairobi ka notiyo obok ma bandia mano wacho ni kawuok e mbalariany ma JKUAT, mano bachelor mano in of information technology, mano nitie kacha. Felix Ojwang' Balamu bende mano ja Nairobi City Water and Sewerage Company nobedo fined omenda maromo kata noyudo fine maromo milion 8.5 bang' ka noyude ni otiyo gi certificate ma bandia mar KCSE mar mondo mi oyud tich. Nying gi thoth ka Nyakwar Ramogi Ojwang' nitiere ka wacho ni Alkano Dabaso no fake diploma in community development, social work, kendo fake nyaka KCSE certificate kowacho ni mago wuok NEC. Eunice Ngima, Nyakwar Ramogi Ojwang' gi thoth. Som kar ka, jodhi sikul higni 4, higni 3, iyud certificate mari, irang kama inyalo time weche mamoko manyalo konyo piny Kenya. Wadonjo ite maiye ka Nyakwar Ramogi Ojwang' nitiere weche manyaka sani jood bura bende koro penjo kar ka ni taxpayers money, omenda machalo kama oduok gi kure. Ondike kar ka Nyakwar Ramogi Ojwang' ni ite mar 6 kae, legislators take IEBC to task over 4.2 billion legal bills. Mago wechego ma otenore kod wechego mag chike Nyakwar Ramogi Ojwang' mano ka gintiere kar kanyo e iteno mar 6, ka imedo mana non ka ni ero omenda ma japiny chulo ni IEBC tiyo kode e yo mane. Mano mantiere ka Samuel Owino ondiko sigana no. Wadani warang machielo kanyo miwacho ni ero Nairobi's towing racket ochal nade ka owacho ni city motorist pay hefty fines to mysterious figures. Nyakwar Ramogi Ojwang' kama gintie ka iwacho ni nitie jok moko ma wuotho korwako lewni mag kanjo, gin ka giyudi kipak mana marach to gin kodi, gin mana kodi kanyo gi kanyo. Mano wach mantiere kacha miwacho ni nyaka sani koro nitiere jal moro kae mane ochuno jogi mondo mi okone ni siling 10,000 muda nachulni nikech ok agolo gacha kata parking fee mano ok achulo ni idhi range nade. Iwacho ni ero county officials koro osechako gimiluongo ni blame game. Kae ochiwe kacha wacho ni en gimoro ma illegal. Kendo gin nyamburko mawuotho awuotha e boma kae borango gi ane achiel kachiel mano kama imedo mana luwo gi e Nyakwar Ramogi Jwang'. Mudavadi e ite mar aboro Nyakwar Ramogi Jwang' warang'ane kar ka. E ite mar aboro kae Mudavadi off to Russia for high level talks on war jobs. Nitie wach mane oyangore kar ka nitie jo Kenya mago lweny ne jo Russia kendo midhiero ni duong' ahinya ne jogo manoko tiere. Mudavadi odhi e pinyno moko kuom weche momi pek ka e gazet mar Daily Nation kiyango kar ka ni oduok jogo ma owuok jogo mantiere lweny kata jogo miwacho ka ni noyudo lweny noyudo tich e yono ma ok ni kare kendo jogo mantiere opara manyime lweny mar Russia kod Ukraine mano kama ne Musalia Mudavadi ochopo kacha odiochieng'no manyoro. Irito kacha ni jogo ma ponono ne owito ngimagi oduok pacho ka jogo mantiere kacha mondo mi ogol ka onge obok mag tich makare. Machielo bende, National Intelligence Service noyango kar kanyo nitie jo-Kenya maromo 1000 mantiere osedonjo e lwenyno mano madhi nyime e pinyno mano mar Russia. Weche gi kwamedo luwogi ka Nyakwar Ramogi Jwang' Ministry of Roads and Transport kawuono dhi bedo kae kod chenro machielo mabende dhi bedo ka warango ni iwacho ni the launch of construction of Naivasha Kisumu Malaba SGR mano William Ruto bobedo kata katimo tarik 19 obobedo kata mondo mi wakoni Kisumu section kata Kibos tarik 21 obobedo mana luwo ni mano wach ma Kenya Red Cross kata mano Kenya Railways Corporation mano wach mantiere kar kanyo achiel kachiel. Nitiere weche moko mantiere kar ka Owalo wacho ni I will not work with president political old guard. Ero koro osewache kar kae. Cecil Odongo ondiko ka sigana mane Eliud Owalo owacho kacha ka entie kanisa manomiya mayudore Eastleigh. Owacho kanyo ni ero Owalo dabedo the sixth. Ka kweth machielo bende ma pod adonjo kar kanyo achiel kachiel iwacho ni vote out Ruto to end state capture. Opposition urges. Oloso kata kod jopiny. Wach ma bende nitiere kar ka. Imedo mana luwe Gachagua owacho ni ero keto mwandu gi e lwet ji giwegi tiende nang'o jatend piny Kenya nigi lwete kanyo mago gik milieko kanyo some ane iteno mar 10 Nyakwar Ramogi Jwang' ibed kod ng'eyo kacha mathoth ma bende timore kae mwamedo mana luwoni mano wach mantiere machielo bende nitie kar ka Nyakwar Ramogi Jwang' ni iwacho ni evacuation mano Mbae iwacho ni nyaka sani en ang'o manotimre. How the cover of blackout was used to declare Kibaki winner. Mano wach mabende wan go kae Nyakwar Ramogi Jwang' pod ka wantiere kodi kar ka achiel kachiel soma ne bed kod ng'eyo ite mar 15 nitiere machinglo man ka wacho ni Kotu power how to get another term bugno duong' to ng'a some Nyakwar Ramogi Jwang' nyakoro ni ng'a somo bugni an kae madalure go Nyakwar Ramogi Jwang' mar mondo mi miwa mana paro ma ineno Kotu power how to get another term dipo ni mano jatend piny Kenya koso ng'ama chal gi jatend piny Kenya William Ruto ema some picha mane bugno bung'eyo Nyakwar Ramogi Jwang' penjo napenji koro kokidwoka kanyo kokikona ni e picha no ung'eyo ung'e picha no ng'a somo bugno bung'eyo Willis Odembe Otunga Stephen Kennedy Ochola an acho kodgi e twak ka bang' dakika 2 mabiro ka to gin be ang' gikona ka ging'e ng'ane ung'eye donge gikona ni giseng'e ng'ano weche gi thoth moting'o WRC nitiere ma KPL kod EPL oduogo kodgi kanyo Nyakwar Ramogi Jwang' Tokyo makawo sani gazet mar The Standard kisome kamae kaka ochal owache kacha ni under fire en Martha Koome. Anyinga Cleophas Oluoch ja Kisumo ka Nyakwar Mokeo nyaka Sango aduogo ka kod Willis Odembe Kennedy Ochola kod Stephen Otunga wanwane weche mag tuke nyaka saa 2 mar okinyi ma kawuono kik idhi mabor.